Mondo nyomigi chiemo. To sani e tinyalo yudo ka ute kata mier nyosechako yude kata alot moro nikech koth moro nyochwe, gipitho, kendo gisechako yudo gik moko. Koro iyudo ka kata ka ngima oridore ahinya, to nitie kumoro ma giyude nafuu. Tiyudo ka koro pesa manye in go cha, pesa cha ok omedore, to gik moko mitiyogo pile kech mafuta kosemedi kaka sirikal nyocha omedo mafuta ni, to nyaka iyud mana ka koro en gi effect, akia kaka dawach gi dholuo, en gi effect e gik moko duto te. Entie effect gi gik moko duto te. Koro nonro itimo kipenjo pach ja Kenya, to en ng'at ma nyaka bed ni oja Kenya, ok ni foreigner kata ng'at ma odak e Kenya to ok oja Kenya. Kamano. Nyaka ibed ja Kenya ma oyie mondo ogol pache, nikech kiyudo adier kaka nonro ma nywa timo dhano 2,400, to 2,400 ni iyudo kiwuoyo gi joma ng'eny, wanyalo wuoyo kata gi dhano 6,000, to nitie jok matamore ga ni an pacha ok agol, nikech akia ni udwa gole nutere kure. Nitie nikech kaka sani kaka ing'iyo kaka Kenya chalo, nitie luoro moro bende madonjo ga ei jopiny. Kata wan sama wawuoyo gi ji, ka iromo aroma gi ng'ato idhi e ode, to nyaka ononi ni ti idwa penja pacha ni idwa tero kanye. Koro nitie jok ma yiega bende. Chik wacho mana ni ng'ama oyieno emipenjo pache, ng'ama odagi be iweyo. Kamano bende kama wantie kar ka nonro ni mano timo.